iguro Yesu. To jomoko wacho ni gure uru. To jomoko wacho ni kik ugure. Mane gima timore ne Adani sani. Adani ni ingene nitie joma ne kia kata Yesu ninga. Obiro ni nitiere ng'ato moro biro ka to okwang'e to chal no reso ji. Wacho ni gure uru. Adani ni jo Kenya kiae. Jomong'e Adani nyaka koro nyis jo Kenya ni Adani to ng'a. Raila Omolo Odinga to senyiso Adani en ng'ama kama. To an gima ng'eyo an ok da edhrani ni ang'eyo cha Adani gonde. An gima ng'eyo en ni kanitiere dongruok mabiro konyo jowa. Kanitiere dongruok madhi kelo rowere tich. Kanitiere dongruok mabiro miyo minewa tich. Kanitiere dongruok mabiro miyo transport nengo ndege dok piny. Maka wuka na donje ndege tan Kisumu, adonje tan Homa Bay. To dok piny tan ayiego. Nekech paw ndege kadi. Okay. Paw ndege kadi bati. Tiene kata tourist dok piny, economy dok piny. Emo anyisi ni sama ndege, sama weche Adani gi koro iwacho nyaka wang'e ni to ang'o ma gikelo e mesa mabiro konyowa. Nyaka ing'i direct benefit. Okango. King'iyo mano. King'iyo mano. Okango. In gi penjo. Adwa ng'adi. Nitiere gimoro momulo wacho kama uwinjo wang'iya ne matut. Ne ng'ato ne okone Adani. Kata ng'ato notam Adani mondo kik ne. Omiyo nowacho ni en wach Adani akia. Mano wacho mulok mara. Penjo ni joma tamo ng'ato mondo kik rom gi ng'ato. Gin gi interest mar jopiny koso gin bende gi safeguard kata gi guard interest margi. Ang'o matimore e winjruoge ma samoro timore e siasa motene kod weche mag siasa. Cabinet nitiere gi president bede cabinet gi members of cabinet to gi deputy president gi attorney general mago executive gi bede cabinet kacha. To sama gi ng'ado paro jo Kisumu luongo ni collective decision tiene gi te gi yiere. Ok inyalo wuok kacha to wacho ni anto nade gi bati giri tanto wacho na dagi ni wuok isi wuok e dhodi dagi idagi nang'o ni wacho kacha sama wache kacha to koro en collective iwinja tiene uyiego ute koro kaduoki beni poni ntiere ng'ato mana en odwa mosa Adani to Adani otamore anakia omulo nyalo konwa to gima adieri makende en ni e Kenya kaka ntiere projects madongo Yes. to ji jamosre. Koro ka ino komosi tiwacho ni bati no biro kata anto pokomosa abro pinge mane gima timore. Koro wacha Adani ni tanta kia kama notimore ta sene no Mosruok ni mosruok tiende ni en mibadhi do en weche mag mibadhi en mibadhi koro nyiso ni jotelo nyawo mibadhi kinde mag gima chalo kama iwinjo bati Kenya ka wan gi mibadhi madongo sene no weche mibadhi to nyaka wawacha adieri makende en ni kwadwa golo weche mag mibadhi nyaka waketi gi mwana mara mesa emomiyo public participation ma omulo wacho biro konyowa dhi wacho ni ka Adani obiro gi investment na pesa di ikete mesa to investment no dhi nyuolo pesa di ikete mesa e ka wang'iyo ni to weche gi to giriere koso giriere to ko sika ni anadwaro anokadwa to gimomiyo kidwa bo kiwachi ng'amo kidwa gimoro wachi e mana yika Kalonzo wacho ni en ok odwar nekech kong'iyo nengo no ni malo to ng'ama wacho osiepo machielo ni omulo wacho ni en ok odwar nang'o Raila Omolo Odinga to wacho ni en kong'iyo to jogo ni capacity iwinja koro nyaka wawacho adieri. All right.